Yepo mar sikunde sekondari pacho kaendi manowinjore oyawo yanga kawuono bedo gi digni maendi kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj to koso bedo gi winjruok gi duol mochung'ne ndiko jopuonj pacho ka miluongo ni TSC. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jopuonj to manie bwo riwruok mar KUPPET ne obago ng'anyo e counties mopogore opogore kaka yo mar sundo piny owacho mondo chop dwachgi. Skunde sekondar ma pachoka mariko winjore oyaw ayanga kawuono ochakore kidam kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj ma e bwo riwruok mar KUPPET. Ma kata bang' duol mochung'ne ndiko jopuonj pachoka TSC chiwo chik ka ginyiso jopuonj mondo chope skundegi. Na tunashukuru walimu kwa kukubaliana na mgomo, wakae nyumbani mpaka tupate pesa yetu ya CBA, tupate promotion yetu. Wale walimu wamestagnate miaka mingi wapate promotion. Medical scheme yetu iangaliwe tena, iache kuzuburiwa. Jopuonj owuok oko e bombe mopogore opogore mar ng'anyo kendo sundo piny owacho mondo chop dwachgi moting'o keto e tim winjruok mar dok tich mar hik omenda 2021 nyaka 2025 kod chwalo jopuonj e lemo mamalo e kind mamoko. Ma e chal e skund nyiri mar St. Monica Chakol kod chuo mar Kolanya e boma ma Busia. Ka giwer kendo gimiel, jopuonj ochungo chenro mag somo kendo riembo jopuonj manochopo mar puonjo ka giwacho ni owinjore gichung gi jowetegi. E kaunti ma Machakos nochuno bila mondo ke jopuonj manodonjo e skundego mar riembo jopuonj mane timo ikruok ne chako somo. From tomorrow we are going to be even more vigilant. We are not going to have boardroom meetings. We are going to be on the ground and we are asking those teachers to leave those compounds immediately. Otherwise, it will be very, very bad for them tomorrow because we know them. Komachielo, e chuny boma ma Kisii, jopuonj owuok oko korwako tisedegi maratong' kendo bago ng'anyo nyaka apisi mar duol mandiko jopuonj tich pachoka TSC. Kata kamano, arita to ne oridi e skundego. Chal makama bende ne one e counties mamoko pachoka kaka Wajir, Nyeri kod Laikipia kama jopuonj nowuok oko mar chwalo dwachgi e apisi mag TSC ka klese to dong' nono. We are demanding the confirmation of the GSS interns. We are working in the same environment, same number of lessons or workload, and we are not paid enough. In fact, it's a stipend, not payment. Jonyuolo chiwo pachgi ka giwacho ni ng'anyono orocho chenro mag somo kendo giluor ni biro kelo hinyruok moloyo to ne jopuonjre ma ikore ne timo penj maduong' mar KCSE. Kusema ukweli, watoto wetu wataathirika na mgomo wa walimu kwa sababu ya mgomo wao wa kutaka nyongeza ya mshahara. Kulingana na vile tumeona ama nimeona binafsi, watoto kuna psychologically walikuwa prepared kukuja shuleni ili waendeleze masomo yao kwa muhula huu wa 3. Na wakati huu ndio wakati wamejiandaa vizuri ili wasipopata mwelekeo wa walimu itawaadhiri katika masomo yao na wataweza kufanya vizuri katika muhula huu. Magiduto timore kata tok 10 migao mar somo kwayo riwruok jopuonj mar KUPPET mondo chung ng'anyo mar neno ni chenro mag somo odhi nyime makare. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.